Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Amosini oimore kamoro maitiere janeno mar Color TV kageno odiochieng' mare obedo makare kawuono chieng' tich ang'wen tarik 21 dwe mar abich higa 2020 to kod auchiel machiegni e weche manyien e kidieni endi mar nyien weche nyinga Joash Odhiambo Mitula ka weche gi bende nyalo luwo achiel kachiel kokalo e mbui mago mag tudruok manendo Color TV live Facebook, X @Color TV kaachiel kod YouTube bende Color TV Kenya. Wachako kama udoni e kinde maduond' bu siasa mar ODM chano mar bagoromo magala moro mokelo jotelo duto kaachiel kod jopiny e kaunti ni ma Kisumu tarik 31 dwe ni mar abich higa ni mar 2026. Jaod bura ma Kisumu Central Laktar Joshua Odongo Rona odiochieng' ni ma kawuono ne obagoromo koda jopiny kanyakla koda jotelo duto mabende geto lemo giko makombe mopogore e yiero nendo mabiro mar mondo gine kaka ginyalo riwo oganda kanyakla to moloyo tego duond bu siasa nendo. Ka otwak bang' romo machalo kamano oyango ni dwaro mar gima duong' en mar neno ni ODM omedo bedo kod mbi kendo ji duto to moloyo oganda luo omedo tiyo tuche chiel ka oyango ni rombe mopogore gin mago mabende gichano ka oting'o romo kod joriemb apiko kod ogendni mamoko chakre odiochieng' nendo makinya motelo ne romo nendo mibiro bagi alap nendo ma Kirembe kendo tele kod ogai margi Laktar Oburu Oginga. We are here today as ODM fraternity, ODM party officials, and ODM party members from Kisumu Central constituency. We are here with all the elected MCAs. We are here with the nominated MCAs. We are here with aspirants who are looking for positions come 2027. We are here with only one reason to unite as a party, to unite as a community, but also to plan for the mother of all rallies coming up on 31st of this month in Kirembe for the biggest and the largest and the greatest party in East and Central Africa called ODM. That's the reason why we are here. This is not the only event. All our events started 2 weeks ago. The rally is going to happen in Kirembe. Kirembe is just next to the airport. And we want everybody, we invite everyone who believe that Luos should remain united, should unite. Those who believe that we need to work as a party, as a community, that we meet there on 31st. This is not the only meeting we are having. We are having other activations. Tomorrow, Friday, 8 a.m., we will be meeting with all borders, about 2,000 to 3,000 of them, from Kisumu Central and the county at large, so that we discuss about ODM. On Saturday morning, we have another meeting with the youth across the county, both party youth and our other youths. And the reason is to discuss ODM and also to discuss the unity of the community. Komachielo ne jatend piny Kenya Moluor William Samoei Ruto singo mar biro neno ni oriwo oganda duto e pacho kaendi kanyakla e tende mar mondo mi chendo mag dongruoge
ochopne oganda gwenge duto. Ka otwak kinde nendo bende nomolo kadho na mchumbi chiwo bogo iko mag lowo kata title deeds ne oganda mowuok counties mag Mombasa, Kwale, Kilifi kaachiel kod Taita Taveta. Jatend piny bende otiyo kod thuolo nende kwedo kweth makwedo piny owacho ma oyango ni gie kinde niendi koro pogo oganda e pacho kendi kaluwore kod dhoudi ma giwuokie kod kweth ma bende gisiro ka osingo ni jogo eko manyocha ne omonjo kendo wang'o gi mach manendo nyadendi Rachel Wendeto ma bende nogolo tatu mare kuome mochuo wito ngimane oyango kanyero ni nyaka bi kawnegi ondamo mager mar cheka kendo gibetony kata nade. Mimi nataka niwahakikishie watu wa Pwani, munisikize vizuri. Mimi nimeamua ya kwamba hatutaki taifa ambayo imegawanywa kwa misingi ya ukabila na chuki na mambo ya kupiganisha wananchi. Taifa la Kenya ni taifa moja. We have enough to share amongst the people of Kenya. We do not have enough for anybody's greed, but we have enough to satisfy every Kenyan. Na ndio nimesema ya kwamba vile tulikubaliana na Mheshimiwa Raila Odinga, tukasema tunatengeneza serikali ya broad based, serikali ya kuunganisha Wakenya wote, serikali ya kuondoa ubaguzi, serikali ya kuondoa ukabila, serikali ya kuondoa chuki, serikali ya kuunganisha Wakenya wote na kuhakikisha hakuna sehemu ya Kenya, hakuna jamii ya Kenya itawachwa nyuma katika mipango ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Leo nasimama hapa kusema broad based imetufanya tukawa na maafikiano na tukawa na suluhu ya mambo ya mashamba na suluhu ya matatizo mengine ya taifa letu la Kenya. And I want to say without fear of any contradiction while I am here at the coast, for those of you who are visionless, the people who are agendaless, the people who have no vision for our nation, the people who have no plan for our nation, the people who have no agenda for our nation, you will not divide our nation using ethnicity. You will not divide our nation using hate. Hiyo mnafanya, the hate you are spewing. I want to tell you, one day you will answer for the tribalism you are perpetuating in Kenya, for the hate you are perpetuating in Kenya. The life of Rachel Wendeto will not go unanswered. You who call others traitors, you mwenye mnawaita Wakenya wengine wasaliti, mpaka mama Rachel Wendeto ameuawa kwa sababu ya chuki yenu, kwa sababu ya ukabila yenu, kwa sababu ya profiling ambayo mmefanya Wakenya wengine eti ni wasaliti. Siku moja mutajibu, na Kenya hii hatuwezi kukubali, hatuwezi kuwaruhusu mtuuzie ukabila, mtuuzie chuki, mtuuzie blackmail. We are telling you, we will not allow you to blackmail. Kai kinde nendo bende jotelo mowuok kadho na mchumbi ka otelegi kod Speaker od Buch Senate Amason Jeffa Kingi, jatend migawo mochung'ne mwandu eko mantiere bulo kaachiel kod nembe Ale Hassan Joho bende opako malich mokalo jatend piny kuom chopo singo ne oganda makono ka gisingo mar biro chung' kode yiero nendo mabiro ma higa manyien ka korka kore jalup jatend piny ngire Abraham Kithure Kindiki to singo kanyendo ni en bende osiro jatend piny kaluwore kod kaka singo duto mane gigolo motelo ne yiero ma higa 2022 ne gichopo ne oganda makono kama oting'o miyo gi obuogo eko mag lobe e kinde mamoko. Mimi huwa nasema Mheshimiwa Rais ana mambo mengi ambayo yanafanyika kwa mara ya kwanza. Na mimi mwenyewe Mheshimiwa Rais nimeserve kama mbunge wa Kisauni kwa miaka 5. Na hakuna donda sugu limesumbua watu wa jimbo la Pwani kama mashamba. Ni kweli si kweli? Hakuna kitu kimekosesha watu usingizi kama ardhi. Ni kweli si kweli? Na Mheshimiwa Rais iko tofauti. Iko mashamba ambayo ni ya serikali. Iko mashamba ambayo ni ya nini? Ya serikali. Ambayo tunajua kwamba mtu hata akilala anatashwishi, hana cheti, lakini ana imani hawezi kufukuzwa. Lakini Mheshimiwa Rais, watu wetu wamekaa katika mashamba
miaka nenda miaka rudi, hawana cheti, wana wasiwasi kama ni sasa ama baadaye watakuja Rambwa. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Sasa kama rais ameweka mpango wa kusettle mambo ya absentee landlord katika jimbo la Pwani, katika jimbo la wapi? Pwani. Anafaa fai? Anayekufaa kwa dhiki ndiye rafiki. Leo hii Mheshimiwa Ruto amelivalia shida hii ya ardhi, amelivalia njuga, na sisi tunasema rais, kwa sababu umetujali, kura ya mwakani sisi wa Pwani si watu wa ndumakwili. Sisi wa Pwani tukisema tunaenda hivi ni watu wa ahadi. Na kwa sababu umekufa na sisi, kwa sababu umetupatia bega la kuegemea wakati huu mgumu kama wa Pwani, kura ya mwakani sisi wa Pwani tutakuangalia na jicho la upendo. Pwani ni leo si leo, ni fire si fire. Nataka nimpongeze rais kwa sababu hii mambo ya ardhi imezungumziwa miaka mingi. Mwaka wa 2022 Rais Ruto wakati alikuwa anatembea hapa Pwani, kuna maneno alisema ikiwemo mambo ya ardhi. Akasema operation ya bandari itarudi hapa Mombasa, ikarudi. Akasema vile vile ataboresha uchumi samawati. Hiyo kazi ya uchumi samawati inaendelea. Ilianza na Waziri Mvurya na sasa Waziri Joe anaendeleza. Wechege koma gisomo ne riwruogno endo mar jopuonje sikunde primary manendo Kenya National Union of Teachers machuok nata onyiso margi kalore kod dwaro mar riwruogno endo mar jopuonje sikunde sekondar kaachiel kod kuonde tiegruok madiere Kupeta madwaro mar mondo mi koro sikunde ogogo mag junior secondary school kata sekondar mapiny ochung' kendgi giwegi ka gitwak e boma ni ma Kisumu ka otelnegi kod jagoro nendo mar nata e kaunti ni ma Kisumu migosi David Obuona oyango ni ywaruok kowinjo bed ni bede kinde ma piny owacho toseyie mar chwalo omenda go koma isiro gigodo kata capitation ne kidienje ariyo go duto mag somo. Bende koro nyiso mar wilo ma iwilo godo jopuonje e sikunde mopogore opogore gi sani to moloyo mago iko mochigne dhier utaya kanyakla kod directors mag somo e kaunti ni endi ka oyango ni mano kelo chochni e wechege ko mag somo. But we had a problem with our sister unions who are basically trying to incite the teachers against the heads of those institutions with regard to pushing for autonomy. In everything, wine matures with time. So even our young people that are serving as junior school, we are asking them to grow with time, let them be nurtured. If anything, the head teachers and the primary schools are the ones who birthed and nurtured CBE. We have also encouraged our heads that the issue of autonomy, which has been very thorn in the flesh, and we want to ask our sister union that let us not incite our teachers. These teachers belong to Teacher Service Commission. The membership to the union is by choice. So one can be in that other one, and another one can be in the KNUT. But the most important thing is that the teachers will serve the child in class and in school. Going forward, our schools, community schools, will have one capitation. And I think that one will address the disparities that we have cried before, that our primary schools have been getting little funding as opposed to the junior school students. We have seen heads being moved left and right, which of course we are saying transfers is still the mandate of the Teacher Service Commission. But the human face should be considered, because even previously we have had teachers suffering from mental illness. A mental illness can be attributed to some of the changes that we have seen TSC do insofar as management of teachers is concerned. Migepe mopogore opogore boma ni ma Kisumu koro biro kanyakla mar neno kaka inyalo kedi kanyindo kod dang'ni mar paro
mabende osekelo achiedhnade malich mokalo ne oganda e pacho kaendi mangima. Maendi koro gitimo e kinde modiochieng'no ma Kenya gichano kanyendo wuotho kaachiel bende kod ang'wecha manendo mar medo nyiso oganda ewi kaka ginyalo kedo kod dang'ni mar paro mana kaka jafwambo marwa e kaunti ma Kisumu Justus Adoyo oleronwa. Kaka okang' mar kedo kod tuoche goeko mag obwongo e pacho kaendi ahinya te kaunti ma Kisumu, migawo moro mok mar piny owacho mabende ong'ere kaka Go Beyond Limited tich achiel kod migepe goeko mamoko riwore mar neno ni gikelo ng'eyo ne jopiny ahinya to kotudore koda tuono ero mar obwongo kata Wellness Month mabende chakore odiochieng' ero makiny. Kawuoth kata chenro maket kod maendi geno mar chakre ayanga Lake Basin Mall e boma maduong' ma Kisumu. Mikae Damaris Sendira and jatayore tije Go Beyond Limited kono. Kisumu Mental Wellness Walk and Expo that has been organized by Go Beyond Limited under its program called Walk and Talk officially begins tomorrow. Tomorrow, the 22nd of May, we are going to have an official opening ceremony here at Lake Basin Mall, right here where we are seated. So of course the arrangement will be different. It's going to be an exhibition setup. So as soon as one gets in on the other entrance, the main entrance, you will be able to register yourself. E tok mare kod jofwambo nodhi nyime kod lero ni chenro mage mabende biro bedo odiochienge goeko duto ma oganda biro bedo kawuotho e boma ma Kisumu kono. So the opening ceremony will be attended by various heads of these institutions as well as other dignitaries that were already invited. We'll have plenary session as well as panel discussions. And in between we have health breaks and we also have fitness breaks. Now on Saturday the same will happen, but in the afternoon we shall have a lot of fitness and relaxation activities head by Fit Explorers. Kabende notiyo kod thuolo maket kod maendi rwako jodak duto e boma ma Kisumu kod alworane ni kik chenro makama bagi gichop duto mondo ginyal ng'iyo obwongogi kod ngimagi duto. Kisumu Mental Wellness Walk and Expo is envisaged to be an international annual event, and therefore even though right now we may have the catchment area of Kisumu and its environs, we want to say that represented by students in the medical fraternity, we have people coming from Kisii, we have people coming from Kakamega and even Busia. So we would want everybody to join this walk. Migepe mamoko mabende riwre kod gi chenro maket kod maendi oting'o KMTC badini ma Kisumu mana kaka leronwa kod migosi Andrew Malit mabende ni jalup japuonj maduong' kono. And how do we relate with issues mental health? I think the first relationship is even personal. Being a psychiatric nurse, I have a lot of interest in ensuring that populations are basically aware about mental health issues, which are really pertinent. And within the healthcare setting, when we talk about non-communicable diseases, one of the diseases that is of interest is mental health disorders. Kabende, achiel kuom jopuonjora kwe boma ma Kisumu, nyadendi Valbert Adera ne onyiso ber mar romo maket kod maendi kabende ojiwo duonde kokwayo jokanyo boma ma Kisumu ni ka giyie to gichopie romo maket kod maendi. As Raphael has mentioned, mental health and wellness cuts across all age groups, and people deal and handle with a lot. And one motivation for Fit Explorers starting and continuing to exist is to help or rather assist people to manage their mental wellness. Nekala TV koke county ma Kisumu and Justus Adoyo. Ado mamalo gikone to koro weto kujochonde bura mabende ne ochwale nyime ka ikwedo godo yiero mar jaod bura nendo mambere North manindo migosi Leonard Wamudhende mar duond Busia nendo mar UDA yiero mabende koro ne obagi kane okawo kanyido kar Geoffrey Ruku makoro no yiere kendo bedo jatend migawo nogo manindo mochung'ne jotich piny owacho e pacho kaendi. E bura mabende ne ochwale nyim jang'ad bura Richard Mwongo
oyango ni yiero makamano ne otimo yonendo makare kendo ma Mudhende ne oyier yonendo ma oyangore kaka kamanindo okinde mabende no chwalo bura machalo kamanindo ka otelnegi kod okila manindo mar kweth makwero piny owacho Ndegwa Njiru osingo mar biro chwalo kanyendo ng'ur mar gedo nendo mar ywagruok kod court of appeal kata kamanindo wa Mudhende kaachiel kod okinde to pako malich mokalo ng'eto machalo kamano ka gisingo mar biro medo dhi nyime kod tiyo ne oganda mambere notha. Hii ni siku kuu kwa demokrasia ya hii nchi. Manake koti imetoa uamuzi na ikadhibitisha yale ambayo tumekuwa tukisema ya kwamba Mheshimiwa Leo wa Mudhende alishinda kihalali. The court has affirmed that the election conducted in Mbeere North was free, fair, transparent and credible. Imesema hata kama kulikuwa na mambo hapo, side shows zilikuwa zinafanyika huko nje, uchaguzi mwenyewe ulifanyika kwa njia ya haki na ikaibuka ya kwamba kulikuwa na mshindi ambaye ni wa Mudhende. So tuna furaha mpwito kwa sababu mahakama imetoa uamuzi bila mapendeleo yoyote, na pia huko kotini tumesikia wale ambao ama yule petitioner ambaye alikuwa ameleta ombi kotini amesema amekubaliana na uamuzi wa koti, na hata kama ataenda kukata rufaa ni rufaa ya kuambia mahakama ya rufaa batres, hiyo ndio maneno ametumia, itilie msingi hii uamuzi kwa sababu ni uamuzi wa maana. Yeye ajipange na mimi niendelee kufanyia watu kazi, tukutane na kwa debe ya 2027. Hiyo ndio haki. Lakini kama wanataka tuvurutane kotini ni sawa, na mimi natumai nitakuwa nauliza mawakili wangu. Leo nimeongezewa pesa na nilikuwa nimesema hiyo pesa itakuwa ya sherehe na watu wangu. Tukienda huko mbele waende waongezewe ingine wanipatie, ni sawa. Mimi sina shida ya bure, mimi sikatai. Lakini mimi najua watu wa Mbeere North ndio watakuwa wanakosa maendeleo, kwa sababu kila saa nitakuwa kotini na naambiwa sasa hata itakuwa mbali. Kwa hivyo mimi ninashukuru sana na nashukuru Wakenya wote kwa kuniombea, na niseme nitafanyia watu wa Mbeere North kazi, na watu wote supporters wangu, wale supporters wote wa Karish, nyinyi wote na wahudumia kwa usawa bila mapendeleo. Na usinitakie kuanguka, uniombee nifanye kazi ndio watu wote washerehe. Komachielo en rawera Kihara Gachagua maene kanyendo wuodo owadgi Ogai duond buch siasa mar DCP manendo Geoffrey Rigathi Gachagua koro dwaro mar mondo mi doho ochako nono kendo ng'eto mar higni maromo 20 mabende ne okume godo higni go eko maok tin 4 ma okalo, ka ochiwo ywak mare nyim doho odiechieng' ma kawuono oyango ni ne otwe kanyendo kaluwore ni ne otamore mar miyo Gachagua obok go eko mag wuon mare manendo mosenindo Nderetu Gachagua mabende ne en gavana e kaunti nogo Manyeri. Maendi koro miyo ne odonje kanyendo kod ketho nindo mar kuo kod ang'enge mabende nong'adne buch twech higni maromo 20 ka odwaro mar mondo mi doho onon kanyendo bura mabende koro ne ong'adne ma ibiro e kinde ma osebedi ka iseyo Rigathi Gachagua kuom ne kawo mwandu owadgi mane owito ngimane, kaachiel bende kod ne loko dwaro kata wil mare e kinde ma owadgi onogo ne ochiegni tho e piny endo mar Ingereza ka ouso mwandu mage kaachiel bende kod sando anyuonde. Prayer to the court to hear my mitigation. The second one is about the period that I have been in custody. Yes, mitigation to take into account the period. Which is from the date of arrest to
to the period that I have already served. So I'm therefore seeking leniency from this court to consider. When were you arrested? In 12th of May 2015. Arrested on 12th May 2015. 2015. Yes. And you were convicted when? In 2019. 2019. Yes, so there was a period. That was by the lower court. Yes, so there was Do a you period. remember when the High Court had your appeal? Yeah, I have it indicated. I have it indicated in the application. Yes. Your appeal was heard by the late Justice Ogambo and a judgment delivered on 24th of May 2022. You confirm? Yes. But that was after retrial. Did you appeal against this decision by Judge Ogambo? Yes, I did. Confirm, is the appeal number E039 of 2023 the appeal to the Court of Appeal? Huh? Okay. To your recollection. The trial court by Senior Principal Magistrate Leonard Ochoa. Ayena mar murume wa kauyo mokwongo kidene ndi mara nyeri weche waduogo gi weche mamoko mathoth mabende pod waikoni kuom mano endo med mana kete Color TV nikech ma e odwa. Ben kod gombo kata dwaro mar yudo hola mapiyo kaachiel kod kano omenda ni mondo iyud ber kod loyo shida main godo. Kik chunyi chandre. Riwri kod Kenya West Sacco, Kewesa Sacco mondo mi idongri e yo makare. Chenro ma wachiwo gin kaka Wezesha Loans, mano hola maimi, Savings and Credit Account, Biashara Loans, hola mar timo ohala, Emergency Loans, School Fee, hola mag somo kata puonjo nyithindo. Chenro ma wachiwo gin kaka Mkewesa, Membership Card, SMS Alerts, M-Pesa, Call Center matiyo seche 24. Tudri kodwa e namba simu magin 07 91 26 1377 0791 261377 kata 07 aboro 00 77 0788 007782 kata limwa e apisi marwa mayudore Nyamasaria Tok Bata Toast Bakery e apaya ma Kisumu kochomo Nairobi mondo mi iyud konyruok kod ler mathoth kaka inyalo bedo achiel kuomwa mondo mi iyud ber mogundho. Wayepo wuok tich nyaka tich abich, saa 2 okinyi nyaka saa 11 odhiambo. Ka chieng' ngeso wayepo chakre saa 2 okinyi nyaka saa 6 odichieng'. Jumapil kod holidays duto to waloro apisi marwa. Bende inyalo yudowa e mbui kaka Facebook, Kewesa Sacco, YouTube, Kewesa Sacco, X, Kewesa Sacco, email marwa info@kenyawestsacco.com. Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo cathedral. Kik bai, Bang School
chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Machiegni kendo riwruogno mar pur gi pith e pacho kaendi manindo Agricultural Association of Kenya osingo mar bero chenro geko mar pur gi pith e pacho kaendi kokalo e chiwo puonj maliw mar mondo mi chenro mag pur gi pith omed nyak kendo kedi koda no kata onge mar chiemo mosebedo kokwako piny Kenya kuom kinde mathoth. Ka gitwak e kaunti ni ma Kisumu odiochieng' ma kawuono gisingo mar biro neno ni chenro duto bedo kare e kinde mabende chenro mag geko mag chiwo puonj biro chakore mana kaka ilero koda jakom margi Rose Ogendo. Nyinga iluongo ni Rose Omondi, anie jakom mar Agricultural Society of Kenya ma Kisumu. Kawuono ne waromo gi jogo matimo biashara mopogore opogore, jogo manie government institution, jogo magin partners wa mondo gikonywa ng'eyo ni to ka wadwa bedo gi show maber e mwakani to nego watim nang'o mondo mi waket wach pur mahigani obed maber. To kaka ung'eyo kwa wacho show ok wamino pur kende, sani nitie riekni mang'eny in terms of technology mobiro ma wadwaro ni jowate mondo ng'e. Koro kibiro e show mwakani tibro yudo gik mang'eny minyalo somo mabro konyi in all sectors. Ok en mana farming kende, nitie kata industry, ibiro romo bende gi jogo matimo research mang'eny. Biro bedo tarik 22 nyaka tarik 26 dwe mar abiriyo e showground ma Kisumu, Mamboleo showground. My name is Prudence Award at Kenya University, the student recruitment officer, and we call upon each and every person to come and visit us in this and attend this show, because first of all, aside from understanding the technology in terms of agriculture, we'll also be doing different career services from different institutions that are represented here. My name is Fanuel Ojwang. I'm currently a student from Great Lakes University of Kisumu, and today as a stakeholder I'm representing AgriEmpower. This time around we are going to engage youths on this, and this is also just like a way to show that at least youths are going to put their energy in a positive way, not in a negative way. So I will also take this opportunity to encourage all the youths, to invite them. We are going to have a big show, entertainment of course. Tutakuja, dance finale, tufanye moja mbili tatu for the innovation, the tech and everything. If you're a youth, a Gen Z, having something to showcase, kaka yorendo mar neno ni orita luore yorendo makare kaachiel bende koda neno ni pi mar nam Victoria obedo manendo malera. Riwruog nendo maong'ere kanyendo kaka Kenya Nile Discord Forum ochako chenro nendo mar puonjo rowere mar mondo mi gine kaka alwora koro inyalo riti nendo makare. Ka gitwak e boma ma Kisumu ka otende gi koda jakom manigi Fred Gombe giyango ni gibiro neno ni gitiyo koda rowere mar mondo mi chenro geko magiketo ler e alwora kaachiel koda nam Victoria ochopo kare. Ani Joseph Peter Ngome ane jakom mare Kenya Nile Discourse Forum. But at the regional level, I'm the Secretary General for the Nile Basin Discourse. Maji pinje ma apargi biro to donje. Ronwa lungu bura men gima ko watimo kamora mora okata ni ko Kenya kate. Samitimo ka watimo ka wono ni itime pinje apargi. Mae miyo no chako gini ni network ni mondo kelgi, mondo gibe gi los gi, mondo gibe yo tendgi. Koro gintik makata ka timo moko riwore te gi members te ma jo kanyo no magango ma Kenya Nile Discourse Forum. Koro wan gi moro mar jomatindo to nitie moro machielo mar jomamine. Koro gini kosetimo kama wabiro aka jomoyier kagi nitie kama gibiro dhi chope makoro gidhi bedo giromo gi jomoko moa e pinje apargi. Kanyo be gibiro dhi yiero ofis machalo gi makoro giero makoro bedo regional. Koro kanyo bende gibiro temo kata joma ne kagi kasi mogik no
koro gibende na gore gi jogo makapo ginwa ginwa kata pushon moro kuno mondo koro gibende gibet ma sama gin dol moro wuok to gibende gin gima nyalo timo mondo ng'e ni gin bende kaka joma tindo nitie gima ginyalo timo ne jopiny ma Kenya ka to ginyalo timo kendo basin moluongo ni Nile River Basin. Iluonga ni Gabriel Okola. Kawuono e bura mane wan go yiera kaka organizing secretary mag joma tindo e bwo Nile Discourse Forum. Thuolo mwayudo mar represent joma moko. Wabro temo matek mondo kik wa represent jowa kende, but wa represent nyaka Kenya mzima ka wadhie regional status nikech this wachni okene Kenya ka kende. Entiere pinje 10 maoko. Kore pinje 10 gi wabe kaka wajo Kenya ka nyaka wawuog motegno mwanyis yudhe makocha ni wabende wan gi uteku motegno e weche ma sani koro nyalo konyo piny mangima. Nabongo Sharon from Busia County. I've been elected as the vice chair of the Nile Basin Discourse Youth Forum. So to all the youths, I call upon youth groups and also youths to come and be part of the Nile Basin Discourse Forum. Let's talk this, let's walk this journey together with you. Let's come up with policies that are going to help our future country and our future river that is one of the largest rivers in the world. Ekawadhi imbo mar piny Kenya kata Western wadwa ni anyuola mar japuonjre manindo mong'ere kaka Derika majahigni 22 manyocha ne ochiele koda magina chieng' wuok tich e kinde mabende ni bago ng'anyo ka ikwero kanyendo nengo modhi moidho malo. Koro kinde ni kwero malich mokalo nek mar apisasa mag obila kaluwore koda min mare oyango en kaachiel koda jogweng' nendo ma Shitau mayudore kaunti ma Kakamega yango ni japuonjre onogo manyocha ne some ka tiegruok nogo mar Sigalagala National Polytechnic ne apisas mag obila ochielo e kinde mabende koro ne olwar piny ka min mare oyango ni apisas mag obila ok owinjo bed ni kawo chike lwetgi kendo ka oko ngima ji e yo nendo ma ok ni kare. Apisas mag obila odino ne miyo mor mabendi tudo koda timbegi eko mag njore e kaunti onogo ma Kisii kamiyo onogo osebedi ka koro ne itimo ne apedha ka gigo ne to kod apisas eko mag obila ondhiye ka igeno mar mondo mi kaw ne ondamo magera manindo mar chik otenore koda timbe makamago. Judith Kerubo Nyamongo and others happened to murder a boda rider by the name Peter Motari. Since then, she has been escaping police dragnet until on Friday when she was arrested as she was trying to cross Namanga border to Tanzania. Apparently, we had placed a stop order with the Immigration Department, and immediately she was trying to cross over. She was stopped and handed over to our counterparts Namanga, and we were informed immediately, and we went to collect her. Today, we have been able to arraign her in court, seeking custodial orders, and we have been granted 10 days custodial orders so that we can complete investigations before she can be charged. Already there are 2 suspects before court, and the other 3 remaining. For the 3 who are remaining, we are closing up on them, and in due course we shall also be able to arrest them so that they are all charged with the offense of murder. Oganda geko mawuok e gweng' nendo malugulo mayudore kar chung' od bura nendo ma Webuye West County onogo ma Bungoma koro jodak koda luoro kaluwore kanyendo koda gamo tuoche geko ma ikelo koda luoro ma ochido moting'o nyaladiema kaachiel koda mamoko magiyango ni okele kaluwore koda pi mochido mosebedo ka chokore gwenge makono kaachiel bende koda taka. Gikwayo mar mondo mi tend kaunti onogo kaachiel koda piny owacho mamalo oyie wuok oko kendo ne ni koro reso gi achiel nade machalo kamano magiyango ni ka adek biro miyo giwit ngimagi. Sewer line inakuja paka kwa njia, inaharibu njia vile mmeona. Imekuja imeaffect, kama mimi investor nimejenga manyumba B&B za watu kulala,
na watu kuishi, watu waishi kwa sababu ya harufu na mosquito na panya, na tena vile njia imeathirika, watu wanapita hapa, wanyama wanapita, kuku zinapita, zinaathirika kwa sababu zinatumia hiyo maji chafu. Nyesha hivyo na wachilia maji natoka, na maji inatoka hapo ni ile nyeusi plaka kabisa, na nimepepa uchafu. Tumejaribu kulalamika, hata wakifungulia saa zingine hapa nyumbani hatuwezi ku. So hiyo harufu ikitoka kwa vile inakuja inatu affect hiyo maji chafu, then tumepanda mimea zetu huku hivi pia like tunajikuta tuko affected, then pia tuko na watoto wadogo, so like wanachezea kwa hiyo maji wanapatana na hiyo typhoid, so inatugharimu sana, tuna spend a lot. We as the neighbors have been affected especially by the waste waste sewage that has contaminated our farms and our water. Personally, I have a borehole which I dug some years ago, and soon after, when they started using their sewage, water seeps in, and the water was declared unfit for animal or human consumption. Jalup Gavana kaachiel kod MCS mowuok e kaunti ma Busia okwedo malich mokalo monj mabende krone omonj kod MCA mogwel Rosa Moita kendo wang'ode ka giyango ni mano endo ne en chendo magik mabende korona itemo get koro ngimane kaluwore kod wechege mag siasa. Gikwayo apisas mag obila mar mondo mi owuog oko kendo tim nonro mong'itha mar yango jonjore ma kamago ka ojiwo mar mondo mi oganda kata josiasa ogo siasa giko mamuol ma ok ni koro gidonjore kanyendo kod wechege mag ketho kaachiel bende kod dwaro mar kawo oko ngima jowetegi. Kwa sababu yale tumeelezewa kwa dhati na wenyewe hapa, inaleta shauku kwamba si moto ambayo ilitokezea by virtue of an accident. Ni moto ambayo imewashwa na mwanadamu, ambayo nia yake haikuwa nia nzuri. Lakini tunashukuru Mungu kwamba wako salama, wako wazima, tumewapatana nao, na vile tumekuja kuwapa moyo pia tunawaelezea kwamba tuko na wao. Na pamoja na hayo, gavana wa kaunti hii alinieleza niwape moyo hawa, niwaambie kwamba atakaporudi atazungumza nao directly. Jambo hili kama ni la kisiasa, kama ni mwanasiasa amepanga na akatekeleza jambo hili, tunataka kumweleza huyo mwanasiasa that is not how we do politics. Katika ward hii, katika sub-county hii, katika sub-county hii ya Busia, sisi ni watu ambao tunafanya siasa yetu na amani. Tumezoea hivyo na tunataka hivyo. Siasa iwe ni ya amani, wakati uchaguzi utakapoisha kila mmoja awe mzima na salama pamoja na familia yake. We want politics of peace. We want politics ambayo kila mmoja anajieleza. Manake wenye kutoa kura, wenye kuchagua viongozi ni wananchi hawa. Na wakiona vitendo kama hivi vinafanywa na wanasiasa, that is how we will judge you. And we must judge you. Because if these people were not lucky enough to smell the smoke, tuseme wangekuwa usingizini, saa hizi tungekuwa nazungumza mambo ya maafa. And we are very happy that they are alive and well. I want to appeal to everybody. Do not fear to say the truth. Kama unajua ukweli ulivyo, tusiogope kusema ukweli. If you have suspicion, say it. And we are saying here that we are suspecting politics. And if that is the case, let DCI investigate, let us get people arrested. Kwa rafiki wangu hapa hivi na bibi yake Mheshimiwa Rosa Moita kwa hii janga. Tu, nataka kuomba serikali, the security apparatus, wafanye bidii sana, watuambie kiini chenye imefanyika hapa hivi. Agi kanyo bene bakele gi komarmi weche manyene kidieni ende mara ang'ende weche kendo kamano kumne bedo kode kidienyo nogo mokwongo manendo mara machiegni pacho kaachiel koda mai bende ne jogo kumbedo chwalo ote magi kaende Jamtaura Wasi wacho ni watching live from Awasi border. Aliech Samuel bende wacho ni atire kodi nyaka giko jafwambo Kaso Soweto wacho ni adendo Kala TV with my wife Doreen Kawantire
Sondu. Erokamano ahinya. In bende mineno ka intiere pacho kanyendo agoni erokamano mathoth ka oriwo koda ka Norbert Okech wacho ni en bende oneno kanyendo news. Agoni erokamano mathoth kendo bende mana kete Kala TV. Nyinga Joash Odhiambo Mitula ka jaloka marwa odiochieng' ndi makawuono obedo kanyendo koda ng'ikruok kanyendo matin makmana ni odiochieng' makinye chendo duto biro bedo kare. Kabinde nyalo bedo luwa ka ukale mbui magwa mag tudruok manido Kala TV live Facebook, X @Kala TV kaachiel koda YouTube bende Kala TV Kenya. Bed kod otieno mokue.